Sasa ang'o motimore dala? Nobiro ndiko nyakita chuore gi paro. Notimore nade? No, an gi gwandruok mag ot. Nitie nyako manodwok e lowo. Nyako no aja mso. Nosiepne tukuro nowacho ni ati mano chiege dwano duogo. Songe to kwa sauti. Basto ka gik nyoro. Nochako goya ot. Taringa wuok. Then? Basto odhi onindo dala. Ka gik gokinyi. Oduogo ni onyisa ni atafundi gige na dhi dala. Tema kadhi dala dhi luoko piende nyathi. Temo kadugo ot, to chako goya. Omaka odeya. Basto ema Daniel obiro thegwa. To kawuok oko to odeya basto ng'wana gi ng'ut nanga kama. Koywaya kama basto chuoye gi pala. Daniel niluongo nang'o ni? En gwuoro. Ichuowe gi pala, ichuo kanye, ichuo wiye kose ichuo iye kose ichuo bathe bonde? Achuoye iye. Ichuo iye? Igwara gwara kose ichuo mopore iye? Achuo mombicho neno. Mombicho neno? Mi confirm no ni in magino timore kwa ilweti? Sani bi nyalo ng'eyo kama intiere? Akia. Kata ngima kata osetho tikia? An akia kumotere. Okay, kaluwore gi sheria mar Kenya, ok oyie mondo ikaw chik mondo iket e lweti. Are you getting me right? We must take you up to the police station and then you record the statement that you've killed your husband. Are you getting me? Onge kaka wanyalo we sani. Koro you have to just to face the rule of law. Are you getting me right? So